Timbe motis kaka Ojawa obagi sub county mar Rarieda, kaunti ma Siaya kaka yor tego weche mag tuke kod somo e gwengego. Nyasi no motimore kuom ndalo adek nobagi e skund primar ma Ojawa Comprehensive kendo nomi sir kod jonyuol kaachiel kod jodak ma e gwengego owira ni mano en achiel kuom yore manyalo miyo rowere dich e kinde ma gintiere e rusa. Jagoro mar nyasino Dave Okwiri omedo ni nyasi ma kamano konyo e chiwo thuolo mag tich bende ne rowere kaluwore gi puonj ma giyudo e wi lony mopogore opogore manyalo konyo bero ngimagi. Peter Ochieng, Ochieng, anajaribu kutu... Jowa kamoro amora ma gintie kendo warwakou ahinya. Wan gi nyithindwa mosetugo e tuke mopogore opogore e ball games kaka matimre e skunde. Nyithindwa osechopo nyaka e level mamalo, county and even the regionals. Athletics watimo, kipenjo jo Rarieda sub county ni jomage ma kidwaro jong'wech tinyalo yude tibiro jawa. Watimo drama bende this year ne wachopo e level mar county ma ne watere nyithindo mopogore opogore. Koro gigi duto ka jonyuol oneno to gineno chalo negi ni watiyo maber. Koro gi amua mondo gilosnwa gima kama mondo nyithindo omed winjo maber. Tim mwatimo kae ni kelo rit mar kwe e yorni. Ni sama waromo kae gogendni ma bende chalo kaka jirendewa, to wang'eyogi. Koro ka piny oyusoni oko kanyo, to jakuo dhiang' bende ne kalo, to yot mondo wach ni aa, ng'ani to naneno jawa en ng'atwa ka. Koro gima duong' ma gini kelo ka en cohesion kata arita mar kwe nikech omiyo wang'eyo. Gik mane wadwa duoko machon gin kimila. Kimila ne nitie ma koro un ka uneno ka sigweya igweyo. Jowa moko ne kia ni sigweya en mane, to jowa moko ne kia ni dengo en mane. To gineno gi kaka kawuono. Ne nitie tuke bende ma nyiso gik ma machon ma bende osetimre ka ma gin kaka tuke ma inyiso ji ni ang'ono monego watim mondo wayud luor kuom nyithindo oyud luor kuom jodongo. Koro ne watimo mago ma ginyiso kata na kaka ter giri manitero chon. Nyakoro mogi tok lipot kotenore kod nyasi mar Ojawa aneno ka rawera moro duso miel kanyo gi tong' to gawore kanyo kod it yien e, nyiso kaka nyasi ma kamagi riwo wi oganda e kor gwenge. Kik idhi mabor, pod wantiere kod mathoth moikoni e chenro mar migago nikech adwa penji ni to be inyalo yie chamo ng'ielo tok ka wawuok e yweyo abomiyi sigana.